Odongo swagg duogo Nairobi. Jo Nairobi untie. Chico ne enoben geso akuri ne mit paratari Odongo swagg chwade gi nyundo ni game changer jola kisama kama atulija kwara jolena kadwani tinye bang kwase chwadre kwase nyonore kose mielore kamano tari pradik Waluru do in style. Q launch is the place to be. Odongo swagg de teno gi nyundo, de chwado gi nyundo. Q launch kataro. Be center. Donjo to mana macha. Uyueyo mokalo. Siling mia dekene. Chokpo como no chuake bodo. Ni chuake. MC very nice. MC otabuang mo. Ako rin mera. Ato tinga gimalo. Aro ni chwade kamao. Tinga gimalo. Kore kichwado gi nyundo.